Riwruok mar jopuonj bade ma kupeto yuago nok mar jopuonj ma puonjo kit somo mar STEM kaka chiedhnade maduong' e skunde. Kendo koro gidwaro ni sirikal ondike tich jopuonj manyalo puonjo kit somo no. Kotelnegi kod jagoro ma kupet bade ma Mombasa Linet Amedia. Nyaka gi sani skunde mathoth kadhwadh nam chumbi pok ochako puonjo nikech nok mar gige puonjo kod nok jopuonj manyalo puonjo kit somo go. The kids have not been brought to us so that we become nannies and we become house helps. We want to teach, we want to disseminate knowledge. We cannot disseminate knowledge in areas we are not specialized in. We are a group of professionals. And as professionals, we believe in doing our work to the best of our knowledge. Therefore, this should reach the president and his cabinet secretary. Go and give us teachers and give us laboratories. Give us every required item for us to enable these learners to learn. This is a generation we are wasting as we are seeing with our own eyes.